nade to dibed ni odiochieng' ma kawuono ibiro bed mana kinyiso mana promises singo ma samoro ok ket e tim. Bende wang'e ni odiochieng' ma kawuono oganda ma pacho ka rito winjo ni chal mar ochumi kuon bende nyalo ng'wenyore, pesa bende nitiere ofuko, thieth, somo, arita, pur e kinda mamoko. Aparo nyasuna walosa ne kotenre kod promises versus reality. Nikech wacho kanyo ni singo to ng'enya. Singo ng'eny to chal mano mar piny to chal nade. Jatend piny Kenya bende nitiere kod advisors jogo ma bende osebedo ka chiwo ne paro. Bende gichiwo ne jatend piny Kenya paro mowinjore. Bende ong'e ni kwa ground kacha weche chal nade. Sharon erokamano ahinya. Aparo ni kaka jo Kenya adieri en ni wasebedo ka waywagore ndalo mang'eny kendo saduto maricho ema wawacho to mabeyo samoro waling'aling'a ok wawachi. Moko wacho ni jaywe dhogi joling' thi jabed kama tuo. Tiende ni samo waneno maber to ok wawachi. An aneno ni kaka wadwa wacho ni state of the nation. Tiende ni Kenya chalo nade kaluwore gi weche mopogore opogore. Kwa chako kata gi wach mar insecurity. Tiende ni arita kwe e Kenya. Iyudo ka ndalo manyocha kero donjo. Ker kano donjo to Kindiki masani deputy president ema ne en minister mar internal security. Inyalo paro ni nowuok modhi Baringo ma and even Rift Valley ne nitiere lweny mang'eny kabisa mag bandits manotamo nyaka ji dhi skul. Sikunde ne ok inya some e kuondego eko. Mago weche manyocha orumo masani koro sikunde ma Baringo go ji dhi skul. Kendo ngima odok kama kawaida in many places. North Rift kanyo kama nyocha nitiere issues mag insecurity. Mano kama nyaka wamiye tik. Chal mar Kenya mano gima beto odok chien. Ka wang'iyo wach mar health to wang'iyo ni to nyocha wan gi NHIF kawuono wan gi gimiluongo ni SHA registration. Jadi manyocha ne nitiere NHIF to jadi masani nitiere e SHA. Atamalo auchiel kende mar jo Kenya seche mane NHIF ngima kende ema ne nitiere gimiluongo ni NHIF no endo. Kawuono atamalo 40 kigudo ji 10 ji 4 ose register e SHA. Pile ka pile statistics ma wan godo ji 30,000 at least 30,000 people register kadonje SHA. Nyiso ni nitiere gimoro maber ma ji lao ka SHA ka. SHA osebedo existence ka ng'eny to higa achiel gi nus. Nyiso ni onyalo bedo ni en gi ng'ikruok matin achiel kata 2. Lakini kipenjo kawuono tiyudo ni SHA cover tuoche mang'eny kata chulo pesa mang'eny moingo mane NHIF ne miyo ne chulo. Omiyo onyalo bedo ni en kod ng'ikruok kaito kendo gima SHA ochako timo ma minister mar health Aden Duale Dilgo en osiptende manyocha kwalo pesa mar thieth. Manyocha wacho ni iyudo ni in Sharon idhi osiptal ni in gi malaria to wach ni nyuol kendo otim ni operation. Osiptal mitimo ni operation to onge kata theater. Iwinjo tinyuol ding'weno di e higa. Iwinjo omiyo nyocha nitiere gik manyocha timore mang'eny masani serikal dilgo kendo ji omaki motere do mondo giduok penjo kendo osiptende loro kendo iywayo license imagi mokoro ginyal tiyo kod SHA. Kendo SHA iyudo ka sani adier mar Nyasaye kipenjo japiny matiyo gi SHA onyalo bedo ni en gi weche ne 1 2 ma samoro ok donje timre maber. Kaka system samoro nyalo bedo ni hang and stuff machalo kamago. Lakini feedback mar SHA mar kaka japiny tiyo kode ng'amo yude moyudo ni tuone ni inyalo thiedh gi SHA to kendo winje maber kendo thiedho maber kabisa e osiptende wa makor gweng'. Nono to dok ineno ka dhano ringo ka register ka donje. SHA bende NHIF ni chulo dweche 3 korka inyalo yudo thieth. SHA kawuono nitiere percentage ma kichulo to in ithiedha kanyo. Omiyo mago changes mobedo. Affordable housing en program ma
Ker William Ruto nobirogo, to bende kako osebedo kowacho en ni ka ning'iyo manifestos duto te mag Azimio gi mag Kenya Kwanza, ne nitiere paro mar bedo gi gimiluongo ni affordable housing and dignified living, especially e kuonde mag slum. The largest housing project e Kenya ka sani, e town mora mora e Kenya ka, en affordable housing. Kidhi Kisumo, sani affordable housing gerore ma impossible.